Oilo ni moko kuom jotelo maturka ogolo kwayo ne jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo otim twak mabiro konyo e tieko ng'anyo mosebedo ka dhi nyime e pacho ka. Jalup gavana ma Kakamega Ayub Savula kod nyawadgi ma Machakos Francis Mwangangi owacho ni Ruto kod Raila nyaka manye yor kweyo liet mar siasa e pacho ka. Jotelo go bende opako jodolo kuom nyiso jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo obag twak mar manyo kaka inyalo duok piny ng'ur ma oganda osebedogo ewi pek mar ngima. Mheshimiwa Rais William Ruto, wewe ni Rais, Supreme Court ilikupatia nafasi ulinde inji kwa miaka ngapi? 5. Na hiyo haitabadilika, utakaa hapo for 5 years. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, you have a right kutuma watu wako kwa street wa demonstrate peacefully. Kama kule South Africa, polisi wanakaa kando huku, kando, watu wana demonstrate, ikifika jioni wanarudi kwa wao. Tunataka hawa viongozi wawili mupigiane simu, mukae chini, musort out this mess once and for all. We want our leaders to talk, we want our leaders to meet, we want our leaders to discuss so that the cost of living can come down. The cost of living will come down through dialogue, constructive dialogue. Now here we are urging our leaders to continue doing. Let's not close the door to dialogue.